ng'anyo margi manochakore tich abich mokalo bang' donjo e winjruok gi sirikand kauntino e wi ng'ur mane gichwalo manomiyo gidhi e ng'anyo. Tend kaunti ma Homa Bay oyie mar keto e tim dwaro mane nurses go ketonegi kendo singo neno ni ng'anyo moro amora ok ochako timore mar nurses kendo e kaunti no. Ywak mane gin godo oting'o deko mar osara, medo gi lemo, ndiko nurses manyien e kind ng'ur mamoko. E weche mane waketo ne sirikal kaunti tie ma otim gi sani, to nitiere moko mwa yiere yo kaka idhi timgi kaka wadhi mbele. Achiel kuomgi en ni wadhi neno ka nurses wa ochor e keregi kata promotions magi e giko dweni mar ang'wen ni, ndiko nurses mamoko mondo mi shortage ma wan go wathiedhi. The board kata Public Service Board mar Homa Bay oyie ni gidhi yudo barupgi kogik tarik 30 dwe mar ang'wen higani. Kendo wach mosebedo ka chando ahinya en osara ma noko chulwa chien kacha. Wawinjore gi sirikal county government o sirikal county ma Homa Bay ni gidhi chulo arrears go gi gratuity ma balang' mimiyo ng'ato ka contract orak mare orumo ibo chulgi kochakore dweni mano dwe mar ang'wen higa 2026. Gima moko machalo kaka comprehensive medical okumba mar thieth ma bende dhi mi nurses kogik tarik 30 mar dwe mar ang'wen higa 2026. Gomo ni ncho luong tarik 31 tarik 30 nyo chakore tarik 30 ma kawuono en ndalo mar 9 ka nurses mago osebedo ka gomo. Wasebedo piny nyaka chare kanyo, koro ma romo mar 3 mwabedo korgi. Samoro warimo nyaka seche modeko ahinya mag otieno nikech wang'eyo jowa no ok winj maber, osiptende kayudo ko osiptende olor. Poko mana chando nurses mang'eny wasetieko kaka ne gidwarogi. Moponi no ok watieko sani, waseyudo yo ma kaka dhi tiegi. Jopuonjre manotimo penj mar